koni nonro gi keng'iende kendo gidwaro no medi gi ndalo 47 mondo mi gimed geng'one. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kadho wadh nam chumbi wadhi nyaka kaunti ma Migori kama Jokanyo sekta mar somo e kaunti no koro dwaro mondo piny owacho mar kaunti no olos kendo oketi e tim chike manyalo tayo weche mag somo mag nasari mano mar ECD mondo konye tieko midhiero ma pod okwako sekta ni mar somo. George Juma menyo yore ma kaunti no temo jiwo godo sombo ECD. Twake yore ma inyalo bergo kaachiel kod tego sekta no mar somo mar nasari osebiro ka dhi nyime kendo koro pod dhi nyime e kaunti ma Migori. Jokanyo sekta ni mar somo e kaunti ma Migori wacho ni midhiero ma pod okwako sekta ni mar somo inyalo mana tieki ka oket chike malong'o. King'iyo kaka otimore most schools iwinjo ne kia choko onge kia mapod onge, koro was recommend a policy no mwadwoki assembly ni gibed gi ma kisungu luongo ni capitation kaka itime secondary kaka itime primary, nitie pesa ma koro sirikal oro e wi nyathi ka nyathi. Peter Kiyok mate ruogno ma ong'ere kaka WeWorld, ruogno ma osebiro ka jolo somo e piny Kenya wacho ni midhiero ma oting'o nok mar klese kod jopuonj pod thiro somo e skunde mag nasar e kaunti ma Migori kaachiel kod kauntis mamoko. The construction of ECD classrooms, it's another gap where there has been increased enrollment due to free primary education and the number of ECD facilities are not adequate for all the learners. Jokanyo sekta no mar somo wacho ni bende ber ka koro chenro mar somo no mar CBC bende koro iketo e tim e skundego mag nasar e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko. Curriculum is well developed, it's actually one of the best, but in terms of policy there are still emerging issues, and that's why we have to keep coming together as stakeholders and refine all the policies from ECD. Curriculum mitiyogo e ECD wanyalo wacho ni it requires a lot of improvement. Gima wayudo ma is very critical en ni curriculum mitiyogo e ECD kaka Migori County ka ochakore cover jok ma are above 3 years. To wayudo ni a comprehensive curriculum onego bed ni o address children's development even before age 3. Nyaka nitie body maloso curriculum. To ka curriculum osebiro kang ma wan wakawo kaka Department of Education en ni waset train teachers magwa a CBC curriculum. Our teachers mag jo ECD across the county are qualified kendo gin well trained mondo gi implement weche mag CBC. Tom Boy menje puonj e mbalariany Marongo wach ni keto somo mar CBC e tim e skunde mag nasar, primary kaachiel kod secondary nyalo mana chopo makare poni jopuonj ma onego ket somo ni e tim bende koro tieg makare. Wish to note ni currently wasechako infuse various aspects of CBC into our curriculum. Majok mawasebedo ka wagolo in the last 3 or so years are CBC compliant. Tend piny owacho mar kaunti ma Migori wacho chenro mar loso chike matayo chike mag somo e skundego mag nasar koro dhi nyime. Director migao mar somo e kaunti ma Migori dwado kelo wacho ni chik ma iloso dhi kelo lokruok makare e sekta mar somo e kaunti ni. Policy ni oting'o bende weche mag ndiko jopuonj kendo e budget mwane higa mantiere ni masemni no osepuodho nitie jopuonj monego ndiki, ok wanyal yudo jopuonj moromo tedichiel. Jokanyogo e sekta mar somo jiwo lalruok ma kinde ka kinde e kind piny owacho, riwruogo moko mago mag piny owacho kaachiel kod jonyuol e neno wechego mag somo e skundego mag nasari